nyathini bolo kede kura dhi yalo gi mesa ka mesa ni nono kata ka diyo dele maka onya ka kinende nyana onya ka kuru na ne matini aweyo nen mari nyae aruda na dia da gol kaburi dogo la kidi ai ang yang oju no pongo yang malit manat baba yaure ro yaure kwaru ro ya o yaure chiona ajo manyangafu ichio mana giniang ichio mana giniang imbe pa jibe konyi ka han ku kwaru maram kama sani pokitero na kata rum ti iserwa kuri like this kwani baba niro nyuwa wuyo nango gutiene ne wuyo hoto e wach mar omena mani kete chumbi mang'eny emano wacho do you think ni I'm happy with you? Yawa andonga nyisi na mondo gokinyi adhi ka siasa Ede kanya rewind it again. To donga di ka siasa koso? Donga di ka siasa? Siasa man. Baba an siasa emose konya ola longa an adhi ka siasa pare an we kita giweche mang'eny. An siasa emose konya. Siasa no odi siasa kanya. Odi siasa kanya. Wadhi ka midumbi yo kochacha. Odi kwa ka midumbi to wadhi Panadol. From Panadol oketa. Yo ka midumbi. Bende paji konya penji gini to koro ma for the last time. Baba ya ukiwuona nikech time sang'eny man be mirita. You can confuse them. Dango. This story Mario siasa ke. Ma kaka jize kasi siasa. Kararwaka ngo. Dong longo kidwa ga narwaki. Karwako dress berati. Nidwa narwak skirt mabor an ga dayo. An ga dayo. Inchi woda. So with your age you are not supposed to put on like that. I'm not happy father-in-law. I'm not happy father-in-law. To kare ukiwuogi wuodi to kwera mondo kikarwak lewni kichente monyew na lewni gi okelona. Kayo siasa magi lewni manya kirwaki. Koro idwa narwaka ngo. Long dongo kidwa ga narwake dalaka. Pare ni anan iyo lagi le. Emudhi mbe surugo umiele mbele jo siasa. Kitambe yud pes ngato dong nyaki mbesri. Wuode to ni Nairobi. Ile uchinya gi wuodi okimanye nyako moro kare kineno ka na cha inge. Okimenyne. Kagima ching mane wuodi no sera ni intiere. Kendo wach mi wacho no. Ile uchunya pare. Ga dondrie donde dala kama anadhi kuma dhiye. Anadhi. Ni ma chiu wuoda. Anok dengi keta gi mashariti moko. Dangi dok da gonyo kata mana dhiang. To kidhi kawo dong pod gintiyo kidhi kawo. Ni shida ni kanye. Ae kuma no golieno. Apenj mon yo wuoyo cha mana kwere kama. Ayo ka cha yana luodi ga mali. Ana luodi ga mali. Sani ichamo maembe manumu. Angomo oketie maembe manumu. Nega lero galera chunya onge gimo kita. Ega ju woda to se kawo 6 good years kapoko onyono to soil mar the ancestors.
To suspect ni an gimoro kiriti gik machucho ka biye gi be gini san maemba e chama folesh. Okochuno ni nyaka chama maemba anya weni. Sani idho moko songo mar lesa. E koro gile suni. Koro chama maemba folesa. Ana ulo wada babana dhi an gik miketa go wa adhiyo ang wanere ka duogo. I'm the controller of this home. I'm the controller of this atmosphere and the environment of circumference around this area. Makidwa wuoyo koda kamane to anyalo wacho ni anyalo disoni kaka ne ni my do to in low. Don't joke. And what just musiku ni anindo to go to you. No, what the meeting mama good you know. Ni what sneaker nika. Who sneak how? Babana ola si chungma ol nike kanga aduoki taduokra kodi chai. Kaling be podi manyo me manyo. Ana ola na dhi kuma dhi. Okay. Kanu waket na suka na igo ka dhi kuma dhi. Okwana aduoki go apagari. I don't. Your head is strong. We take. And we ok take. Yeah? And we ok take. Bingine wanya. We are there. They take. Warudi no kachunga mibuyo kwa. Dina se bichon. Huh? Gam nani yang. Ni. Wangi anegi moro dani kai. Huh? Wangi gimoro dani kai monda. Just go your way. Sawa, karadu go sapagare. Yo Samangi nena no. Yo siasa ongeto anyisi ne a ku mudiro meno. Utaona moto. You will see fire. Ni chi wode chukumana la adwa de ka yo siasa. Adwa de ka yo siasa. Manya ka chief bengi ni de ka dang di chana ni o chi wode yo so e mbesere mbele jo siasa Pise wa gibede tinde gin gik ma ji bete beta ma nyaka ne piny chakre chu to kura to kudung magi ndalo kia adek ang'wen tichako kawe kura akiani wang'ni koro ng'ato dwane an ma alawe gi masinde nyaka dala modhiyo kura tene mochune pes jasiasa to ka gineno to dhogi likni giringo mo kata jasiasa pok ochungo gari to en ng'wech monego ng'ato ture e kor yo wang'ni ng'ama ok okawo kure location da kato biro buoro adhi golo chik matek ma kigo kura chiengo kura mo kaneni kigo kura wang'ni ni yie ni kare sirikal bade boyo aburu manyo ji achiel kachiel kor mier nyaka ng'ato bi mandikre nyaka ng'ato ndike kaka jago kura ok ubeda ni dala kanyo kisebedo kiserodho kuone yi ng'ama dhako tie yiene mimanyo kuma mon riambe ko kidwa riambo kum mon kaka in ming'e mon mawe jowadgi in ming'e jok mosekwano mon kura to tami kawo kiny kubuko ni ndara rach ndara wang'i mi kawo kigo kura ok kisego kura mi yiero jatelo maber ko kiloso ni ndara omiyo location daka nyaka walok pachwa location olono no location ka nyaka ji lok pachgi kibeta beda ni ng'ama koneno jasiasa tiringo monego mamonye modhno gajo otur didek ne wach pes jasiasa samo tur ni kikochope dho gari makoro gimeni pogo ji koka jasiasa diro kamise kiari oko koka ji dwa laro chwa biro gore adho lep jasiasa nyaki non seche mino ng'ato keto lene bo e tok pickup to diro ne ji ni ji laro dhano ringo kuka yawuoyi adek omakore gi ngumu jogore angu iwuoro ni law malich ka gitieko dhawo ni ma ng'ato osego wadgi lero king'iyo koka kamis ng'ama nya rwako kanyo be onge gibole chuny ndara pod giringo gi law moko ato moko be kachak rado dira piel nade manyathi giyware giwuoni law malich minyalo dhigo kamoro ana gik manono mok nyal konyo mok nyal konya lilo liwang'ni weche tek kae
To machal mana wane. Kama Ai. 1 minute. To kisungu di ng'enya kusidwa maka yawo. Let me confirm to Ani bedi. Oh. Hey, kisungu di ng'eny dhogi ruok. Kudo mbele. Antie. Jatelo. Ibiro. Alimi. Ndio. Nyaka idhi Mombasa koro Musa jatelo. Intie maber. Antie maber. Actually, An maber to manyisi ni. aneno kingima. Itapenji. In jatelo. Kamano. Wang'i leny. Iwang'i leny. Itwoni an sawa. To kikwan na gimoro kapok jopiny obuka. Gimokela ka chief. Wadwa ni wawuoye weche moko matindo. Atemo go simbi ok donji. Nyoro nokanenie barasa. Naluongo kamkunji moro matin. Apenji magi simbegi. Magi simbe. Mana mar M-Pesa. Private. To mae makoro agoche. To kambi ng'iye kaka dang' ikonya gudo mera wera gi weche mag chifegi. Nikech sani ok ne ka koro en sa kura. Adhi ng'iyo ni. Onego bed ni ndikore okaw. Adhi ng'iyo ni kata wuoche gi. Ok aneno ka ber kode. Ok iromogo. Imbi neno. Ok iromogo. Magi wuoche mana ayudo ka Leonida. To bende nomiya koro nikech sirikal wang' nyodeko kapok opogo wa wuoche. Kaka chief pesa wati ng'ado pile. Misachwa ing'ado ni oro wuoche. Adhi ng'iyo wach. Samoro to oro wuoche to wuoche namba 3 mok dar waki ang'ama chief. Iwinjo? An kudwoka. Kiwuoyo gi jo location digi maber, location molonono ka. Mudwoka. Idhi neno gima timoni. To bede MCA ni wang' lere manade yawa. Ber. Watema yawa. Ma utemo kaka chalo ni ma utemo. Watema yawa. Kaka chalo ni. Koro open gi to pesa di. Magi no ana Dubai. Emirwako. Magi no a Dubai. Tanga na achiel budo mera tanga na achiel. Abro kelo ni machal kama in fact gintie ne gibiro in fact wuoche mane. Chief ya. Ne gibiro mang'eny abro kelo ni. Gibiro kelo na. Oda kuchocho gi ng'eny guogi ma gine ne chiemo. Koro kura. Wadwa ni ji ondik kura nyaka ro kuombe. Nyithindo ma olonono kae ndi ok dwa kawo kura chief. Mane gima kuro okela ka ahinya. Idwa ni kuro kawo. Adwa ni kuro kawo. Ambe kura ne mukita ka. To kaka in ang'eni idwa dok nuori. Ana sedok. Idwa ni defend komi. Ana sedok. To ok wudi oko. Asewuoyo gi nyithindo gi. To pesa bichiwo bigonyo yude wach chai nikech iwacho ni chai. Pesa no ema nang'iyo wachne nitie pesa na moro ma pod okwamo. Account ni chalo nade? Account ni chalo nade nikech sani ji ochung' mang'eny nyaka jomoko owinjore. Ji ochung'. Lakini ok rach ahinya, adach kodgi maber. In ema koro pok aneno ka dhi kodi maber. Kik ikechi. Dong in ma ndalo mwatiti wacho ni dhi gero na office ne tie yiene ma pod antie chiengoya. Rach. Ti wacho maber ni office igero na office ma wang' chieng' ok chak chama. Iwinjo. Olalo maka ng'ane mane pod omako mabe pok atieko adwa ni kokutera mondo atieke. Iwinjo. Olalo mana chako an gik mana chako adwa ni atieki. Olalo ma ng'ado tok ochome. Dong ineno kana chake. Neno ta neno to na wike no ok ber onego tieke. Kata oda madake ok ber jaduong'. Manta wacho wacha. Odino to koro wabro ng'iyo bang'e. Gik moko ariyo mane singo. To ndara mokalo bath ka ywa inita. Dong ineno kosepae sani. Tipayo to kobuge. Ninja telo ne lewni moro mi kor gweng. Abro bogo. Ing'eni ni wayieri ki jaiga 30. Sani dong wayieri ki jaiga 30. Sani ko chal jaiga 18. Gini duogi pin koso timi nango. Yani watema tich matek be seche ng'eni kitimo exercise. Tinde wadhi e gym kitimo exercise tidok matin. Yie telo to be. Telo to duoka mondo gik mana sechako. Atieki. I'm a big teacher. I'm a old principal. Maka ng'ato dwa keto na no ombe sore mbele na. Bonge jaoda. Bonge the late ngani. Serfina mamara okong'eyo jarida jarida yo Ambiana ko dana
na ko. Na to jadeda. Iru nade. Aru maber. Jadeda tim mama utemo ni be iparo ni en gima ber. Ok en gima ber. Ini pan en tim mane ki se dwoko kamano. Dunga ara kia kwaru. Kini mino giwuo kode. Mama usiko mana ni odhi ka josiasa. To jasiasa mawacho ni. To ema jopiny bende kuodhego nyaka ne baba wuok kaendi 6 years ago. Osiko mana ka josiasa gi emo oluwo pile ka pile. To giwuok kodi kwaru. Kosa no se wuok e otoko we kata chiemo. Emo ko apenjo. Nicho ere mwelekeo. Ere do igeno mineno ka josiasa. Jadeda. Eto na chaki mana dana. Ma bende wayuare wach mar nyingino seriously. Ka nyangi cham. Tong na wa. Atong. Panga no pe. Alon. Koro kwaru ka unu nyangi michamo gokinyi sani. Onge chai. Ado ka mama use de ka josiasa. Kwaru ni onge pesa. Ionge pesa. Ana chamo gi puodho. Maga mana gini. Adu gino kdi nyango kdi yienga kwaru. Adwa mandas. Adwa mandas. Edwa. Mandas. To be baba aba use rokata mana. No mama tindo kudona ngisimbe. Mama tindo kudona ngisimbe. Ingene mama tine chalo chokora. Di moko na dak Kisumu. Neni tire to chokora mo ni lungu ni zero. Kokoro ni nene. Ni nene chokora wajino. Chokora mo ni lungu ni zero. Chokora no ero manda seriously. Kwa ida lunga ni chokora. Ango mipima kode. Ingeni to dana inokin chokora. Kwa ukimia kata nduwa de nyogo do manda. Tenbo. Ingeni nikeje aningena asomo Kisungu nyaka oklo ama. Wach na gi Kisungu. Kwa rumia ten bob. Konya kitan po de nyogo manda san yang kudi yenga. Ingeni na cha achamo pes jodong. Okela kwani. Ingeni pes jodong nyaka ikan kuma de. Goro. Kwa ukiwogi mama mondo we wajjo siasa guizo okelango. Ema papa jate. Wan choncha ne wadak manegi opanga. Na ata lo da serious. Mondo oyudi yo makare. Waje ni 10 bob. Wachane Kisungu. Ado ni konya kitan bob ale nyongo mandazi mene Kisungu. Waji Kisungu nyore kanyi iloro. Kwaru konya kitan bob. Bor ngao nditi tindu waje ni grade 3. Kaki romni class D. Kwaru mani jara. Na apa ki class D no bende jo mucho peten. Konya kitan bob. Ido kuna change. Mano pesa di? This is mama 100. Ngati bungu nike. Pesa di 90 bob. 90 bob. Bob no akanya. Bob no aye kanyo. Selling project e madugo ni. Jadeda. Kwaru ina di luar pinya na deny. Ideny. Iduogo selling project. Pira. Ochiko tong na wan yang matin kendo. Yago dwan yang. Kwaru dongin da umanja kano na iye la che mumia chi umangen. Waje na ado Martin. Tong na nia. Martin. Kwaru woti uwo. Adiel. My Another coming and yango nyeo mandas. The nyeo mandas.
Erokamano kwaru. Tek to kende yoda. Obiane. Aduogo. Bi mondo. Adhi nyao nda. Do biane. Eto to na pi mondi go kide. Pi mondo koso pi luoko. To beni lo luoko wangi. Beni lo luoko wangi. Pasel luoko wangi to niang. Ado gwe ni tindo dong mana aboro kende. Pamne di we de mbesere ele opani o ni ade ka jo siasa ka kanye ma wadwa nyono kode. Kura di yalo gi mesa ka mesa ni nono kara ka diu de le maka. Onia ka kinende nyano, onia ka kuru na. Ne matini. Awe yo nen mari. Nyae. Aruda. Na dia ada gol kabur dogo lagi. Ai